Machiegni kendo nyako Ramogi dwe mar 10 higa ka higa riwruok mar weche thieth e piny ngima World Health Organization jiwoga puonj kod pim e thieth ewi tuo kansa mar thuno. Chenro makama dhi nyime e pacho kae e ute thieth kod centers mopogore opogore machiwo kony ne jotuo. Od thieth mar Aga Khan bade ma Kisumo ne oyawo dhode ne chenro mar pimo kansa mar thuno, ka bende lakteche ne jiwo wakeini kod joma chuo mondo chop e pim. Ripota marwa Betty Juma emana loso lipodni. Jodak ma Kisumu ne owuok mar chopo e pim mar kansa mar thuno. Thothgi ne wakeini. Ma en chenro mar jiwo pim mar tuo kansa mar thuno, ma bende oseyangi kaka kansa mayudo kod ji mang'eny moingo kit kansa mora mora e pacho ka. Nonro mar Globocan ma higa mar 2020 lero ni jo Kenya madirom 6,800 ne oyud kod tuo kansa mar thuno. Riwruok mochung' ne thieth e piny mangima WHO oketo tenge dwe mar 10 higa ka higa mar jiwo puonj, pim kod thieth mar kansa mar thuno. Mildred Oluoch, ma en jachiw thieth ne jotuo kansa, ojiwo wakeini ma hikgi romo 21 kadhi nyime ka achiel kod joma chuo mondo odhi e pim. Kansa kako wachno mako thoth mine, to chuo bende gimako 1% ma chuo yudo kansa mar thuno, kendo wasenenogi, wathiedhogi, to gin be gin kod wich kuot, ok gidwa ni gichop. Emomiyo okang' makama ne wakao ni ji duto, obed chuo, obed mine gi nyiri machakre higni 21 mondo gichop oko, mondo wang'igi nono. Onego bed ni kawo kinde higa ka higa ibiro e osiptal ting'iyi. Ranyisi mag kansa mar thuno gin kaka kuot e thuno, ng'akruok e pien thuno, dho thuno modonjo iye, tutu kata remo mawuok e dho thuno e kind mamoko. Laktar Alfred Mayani wacho ni thoe maluore kod tuo kansa mar thuno osebedo ka medore e pacho ka. Breast cancer is the commonest worldwide and in our country. In our country it is followed by cervical cancer. In terms of death, cervical cancer is the #1 cause of death. So just to highlight a few things, that breast cancer is caused by factors, some of which we can prevent, others we cannot prevent. Some of these factors we cannot prevent, including gender. Breast cancer occurs both in male and female, but 99% of breast cancer occurs in female. So being a female is just a risk for developing breast cancer. But also age. Breast cancer peaks from 40 years and above. In African women, it is more common seen from 10 years earlier than the global statistics. Yore ma ijiwo e geng'o tuo mar kansa mar thuno chalo kaka dhodho nyathi e kinde malach, timo orako kinde ka kinde, tegruok gi kong'o kod ndawa e kinde mamoko. Jolony jiwo oganda mondo odhi e pim mar yudo thieth e samo winjore, ka bende gilero ni kansa mar thuno inyalo thiedhi ka ojuke chon kapok olandore.